moko podok watudo ka kai to bende onego bedo gi achiel kuom jodito mamoko mauke migawo moro miluongo ni Rufa. Yes. Rufa ni ene ma okelo kanyakla ut thieth mag ji giwegi kod manie reserve gi mane bombe ka ma bende osebedo ka nigi weche mamulo gi weche mag social health authority ni. Yes. Nitiere chudo mamoko magi ma odeko wach mar lor miloro godo ute mag thieth ni gi weche mamoko mathoth ma omako shani. Nyocha giwacho ni gibandho omenda maromo shillings bilion 72 ma pod ok ochulgi. Ma giwacho ni jotije mag sirikal koro ok bi yudo thieth kokalo kuom ute gi mag thieth gi. Anang'e facilities mamoko ma bende ne thiedh jo sirikal to sani koro githiedh jo sirikal nikech giclaim nitiere cover moro ma jo sirikal ma bende en domicile migawo mar health ka ma pod ok golnegi pesa. Yes. Koro ginyal chiwo thieth. Koro bet gini ogajore. Winjo kanyo ka jawinjo moro be openjo wach mar jopuonjre ne gin gichulo 6,000 nikech ang'o mag university. To jogi ok ti gin mana jopuonjre. Koro penjo nitie mang'eny neno kotieko to gocho. Ito kwa adhi nade? Bwana ng'ise ni weche pontie kama pek. DG mar health aneni kanyo Dr. Moth imbe abro gweli ka mondo ibilere weche moka un kachiel ko Dr. Oluga mondo jopiny obed gi ng'eyo. Iwacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar yako. Ting'en magitimore kinde mabende kiwinjo jopuonj bende kumachielo kocha bende wacho ni gin to gono ok gidwa donjo e shakoni. Koro tek. Ting'en ni ma en gimolo ni statutory deduction. Gima gik moko ariyo hie ema nyalo wacho ni gin striking kata gik ma take out make mokwongo en wach mar ting ma jood bura ne go mar loko chik. Yes. Koro ok daher mondo migini koro ketwa e lwet mar siemruok finger pointing ni makosa en kacha, especially wach mar yearly payment mar premium mar shani. Yes. Nikech ng'eni koro sebolo wach ne jood bura. Koro jood bura bing'eyo ni kaka josiasa madhogi wer. To ng'eyo ni gibro bedo gi counter statement. Gibo wacho ni wano kelo no wakal. Yes. Dalo mane jatend piny owacho ni mibadhi tuke bunge jomoko no wacho ni onge chik moro ma executive osekelo kama pok ong'iso no wakal. To akadha. En ang'o pok watimo? Nikelo no washa wakalo. Nikelo no affordable housing no wakalo. Koro gimono Dr. Umaluga wacho ni en adier. Okay. En adier. Ne gin rubber stamp. Egi mitimo wacho ko. Ani mo wacho mano. Lo mano meni mi wacho. Rubber stamp no. Muri no karwa. Machielo ma bende anyalo wacho ni en striking ahinya. Ma winjo ka Dr. Umuluga Omulo. En wach mar benefits package gi benefits panel ma otele kod Professor Jaoko nikech chute mag thieth gi bende nitiere kod chudo mopogore service mopogore ma bende chiwo. Yes. To gima ber ahinya o admit ni adier ng'ikruok bende nitie. Ok gitar ka in fact gi dholuo moro ni ok ni watar ka pamba. Mane momiyo wawuok oko mar temo konyo kama richo nitiere. Admission not ber. Yes. Ing'eni jo sirikal mamoko nitie makata gimoro rach to bro wacho ni ber moya. Gik moko ber. Yango ni adieri makende ni wan gi chandruok. Pek moro to pod nitiere. Nikech mondo mi chwal pesa ne kuonde yudo thieth ma wachore ni onge. Mano meni midhiero. Nikech ok en pesa matin, millions modhuro. To gima lit na ahinya en ni pesa mane wacho no le NHIF makoro dhi e shani. Wachin mano to odhi gi pi. Onimo. Amano dhi. Yani dhi e chiro mi uso mwandu gi te ma stock orumo. To ichamo matumo ni moro to wacho ni wadhi 2 gram matin. To pesa nyumore te. Olal. Amanda matolit. Olal. Koro kaka penjo mo penje wach mar ni koro ute mag thieth molorgi. Yes. To gin mana buildings. Gi facilities manie gi kata gi infrastructure manie gi.
to gibedo mana gi dhano. Dhano manyo ga jo system mar SHA makoro gi raise godo claims moko fraudulently donge dhano gin mana dhano gin dak mak gi kanyo be naneno kwacho ni oyo gin gi chik to DCI be ni kan to DCI ko seti kono no mari ODPP kawe ipedho ne oboke kanyo ni mage gin koro gimo kang'eyo ni to bende one gi specific timeline oketi matieko weche gi te nikech loro ti loro gi yes iloro gi odiochieng' kodiochieng' to meko poko maki to kata ng'at achiel poko maki awuoro pod wan gi geno ni chieng' moro achiel wanabede Kenya ma weche oriere geno nitie geno nitie to geno ni akum nga Nyasaye kende koso josiasa geno to ket mana wan kaka jopiny omoket geno kuomwa nikech ing'eni kata jasiasa no be nitiere geno moro moketo kuomwa bende nikech ana neno ni paro moro mane jakom Raila Odinga ne obiro go mondo ji bas gombaka intergenerational conclave koro magi gi weche monego beni yalo kuno VJ adonyisi gimoro achiel kawuono madier makende ing'eni paro moko nitie michwaloga to sama ichwale ema miyo oganda bedo kod to kibet piny mos miwinjo kikori nono igo tamsi gima jakom no paro ma jakom no chwalo ni nitiere adier makende oganda onego obed kod twak nikech gik moko nitiere e pacho kaindi ma king'iyo tiwacho ni ang'o manyalo miyo ok wabed piny mondo walosane japiny ok chiw pache mondo mi ng'at ma otelo ne ni ong'e ni mae kaka japiny dwaro nikech kuom ranyisi weche mag thieth gi iwinjo ka Josiaya wacho niya ng'ato wacho ni en giko winjo nuclear to winjo mana mbom ng'ani saadi ma iparo ni kata kang oluongo public participation ka ok okel jolony mobet piny ma ji ogo mbaka makare ipani paro ni biro wuok kume nade nyaka oket bede kamoro ma ji obet mawacho ni ma jalony kaka wacho uranyisi mosebedi wang'eyo gima nuclear en king'iyo historia chien ere ber ma gini biro kelo to pek kata rach mane men godo koro wapimo ane ya ber kod rach kwa kete ratili ere mane mayiengo wari ineno weche kata mag telo sani oganda jo Kenya kiwacha dier nyoro kan winyo kineno ka Migosi Mbadi los twak citizen weche mag procurement adier kai ochichiwo tenda otenda ikelo go oboke o files modhuro owacho ni ng'ato wacho ni en ogolo mana lifa achiel kende kichunye ni tenda ni ng'ane dhi yudo to dhi golo mana lifa achiel kende wacho ni in certificate mari mar KRA onge kaindi to system kacha kidhi tiboduo ni add KRA certificate add odonjo koro ng'ama chak dhi machak luwo ki system ni onge sani noka moko kum governors wacho ni kuonde ma paro mokel mar dino kuo ipengo jomoko pengo nang'o tingene Kenya kai wacho Kenya kai wacho winjo kai wacho gani ni corruption is a cancer to koro yodo yudo yath kendo koro yath ok dwa muony awuoro podwa bor wacho ni no check gi South Korea gi Singapore Singapore 1963 kendo sessional paper number 10 mane watiyo go e dongo Kenya ni ema ne gitiyo go e dongo pinje gi ma oyumbwa yeni wan gi vision 2030 kaindi odong gi ignedi odong mana gi ne beach kende ineno kwa chope kang'yo siro molong ni economic pillar political pillar gi pillars mag vision 2030 aneno ka pod wan gi rem kuonde mang'eny to kata kamano wach ni wuoth mar ondamo 1000 chakore mana go nama achiel kende
to nitie okenge moko mwasegoyo to kata kamano ng'wech ma wan go monego kase korwa ego ng'wech to waringi kata kwa wuotho to wuotho ka yor adiera ma onge ni wawuondore gima hinyo wani wuondruok ng'eny kabisa wuondruok ng'eny kabisa wuondruok ni moseduoko wachie kabisa nikech wachocha die ni omera jodalawa gini torach ma maber gole pachu wonbe yo gol pachu ngama wacho ni gini ber ni ang'o ber mane mentiere godo ngama wacho ni gini rach ni rach mane mineno kaendi to ji bedo piny to wuoyo to maendi ji do wuotho to jomoko ni kod gik moko magipando koro ing'eni kata ka muchopo kutieko safar to ni to kae to ma kono madhi adier otek ng'ato ng'iso ka ni to fraudulent claims are raised by doctors and verification audit done by doctors. Do you expect a doctor to give a credible report on a doctor? Ichalo ng'ama police otimo makosa to police wargi manone kanya nyati mara dier ok nyalore Yesu kende wawe idoge mesa mar kaweche manyien en sari gida ka par ka boro nyakwara moga joang weche mag ndalo weche mag Kenya gigin weche musiko weche modiedo weche ng'eny ndi kata kamano kaka pile bedo mana kod geno chieng' moro achiel chieng' biro rieny maber makelo geno mabro rieny lenda wang' jo Kenya ni gik moko beyo te wuodhni jomoko nochake chon to sego kenge kata wan bende onge gima osekethore kata kamano nitie mamoko ma osekethore monego walos to kanyakla kaka oganda jo Kenya wan gi teko mar losogi ka kamarach nitiere to wasiemo kama bende nitiere to bende wawacho to kuonde marichogo wabiro kod riekni gi paro mar neno kaka wanyalo dino godo fuk manitiere mar mondo mi ja Kenya oneni to teko mar kuche ma ogoyo cha bende kelone nengo bende gi nengo gik matimore gi ma samoro mono ng'ato wuok oko go kura ni to ka kura en kama to kura onge tiende ni kata ka ng'adhi go kura to gimoro ni status kucha pod mana en mana macha podi onge lokruok moro otek sa en ariyo gire ka par gochiko mar okinyi ber makende chako kinyi eyo manyangafu Shinda milioni, shinda mili, shika mita, shinda mili na 300 milliliter. Funua flavor, funua, fika shop chap chap, nunua Fanta, Coke, Crest ama Sprite, Nano Vida au Stony Light. Funua flavor ukiflow na utamu, SMS hiyo code iko chini ya crown. Funua 40111, siku tochi ni zawadi za maana. Instant cash maralat, nambaro za kuchat milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita, shinda mili na shinda milioni. Funua flavor, funua flavor, funua. BCLB number 0000256. En kinde mag back to school maonge chiedh nade. Gi KCB chulo school fee en piyo. Onge ng'ukni kod wich bar. Limbad bengi mar KCB mora man machiegni kodi kawuono. KCB, for people, for better. Be imanyo Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Paro nyago tieno yuka bet nyarurumbi nyajakwere Konela mae duonda oke ugi walta Banja mol ko nyamus
tieno yuka bet nyarurumi nyajakwere. Gimomiya weri nyargi Joska timni nyonga nyadundo. Igni sana boro joma neno waroni pod wagenore. Gimomiya weri nyargi Joska timni nyonga nyadundo. Igni sana boro joma neno waroni pod wagenore. Ole sana mama. Yukayo miluono chunya kaparo ere gima mona wero lande tu. Kata jo ukuonga geno ibet yo nyajakwere. Yukayo miluono chunya kaparo ere gima mona wero lande tu. Kata jo ukuonga geno ibet yo nyajakwere. December, mama. Nyiri dongu winja nasir kuonda, yukalo ukidono bete. Ere kimutune kunyisa nuera, era umatinde changero. Sama pari nyargi Joska gima chunyo ng'eyo to bor. Ayugi nyago tieno wera teko yoro dhie wamed kinda. Omiyo sama pari nyargi Joska gima chunyo ng'eyo to bor. Ayugi nyago tieno wera teko yoro dhie wamed kinda. Prego uchiel nyakora Mogajwang aneno kanyo ka kweth mag midusa maga omonje si studio ka musanya ne jowa manyo winjo wako kalo 98.6 FM ma bena yiro report ka ni ne ngi ngikruok moro kamatin okinyi mano makawuono. Poleni sana kendo sana sani kidwa oro pesa kai ni ja Kenya modak oko mar Kenya inyalo ore e yo mayot, inyalo kopo ne jodala yo mayot ahinya kokalo kuom tudruok ma Cooperative Bank nigo gi Western Union, MoneyGram, Tap Send kaachiel kod yore moko mathoth moro moro ma intiere e piny mangima. Coop Bank e bengi ma bende ko pesa itime yo mayot, e yo mahuyanga kendo yo ma nengone ni nono nyakora Mogajwang. Yud pesa kuwuok oko mar Kenya, parni pesa ni nyalo yude sasa okochuno nyaka ibed kod account mar bengi mar Coop kata ka in gi account kata kion kod account nyakora Mogajwang. Gi osiepe malongo ne piny mangima kokalo kuom yore mag pesa kanyakla kod bedo ni Coop Bank bede gi olak e Kenya mangima kokalo kuom branches meke, ATMs kod agents koro bedo ni mayot mokalo nyakora Mogajwang. Pokea pesa kutoka ng'ambo instantly kupitia Coop Bank account au branch yoyote e yo mayot mokalo. Kumano ka ng'ato koponi nyise mano kopni kokalo kuom bengi mar Coop mondo yud pesi e wang' sam maonge kod ng'ikruok moro amora. Kumano kiore pesa biro chopo dala e yo mayot mokalo mana kod Coop Bank. Nyalo bedo weche mag school fees nyakora mogi, nyalo bedo weche mag gedo kata project moro mitimo, Coop Bank no kende ema miyo moyedhi minyalo kopo godo ne jodala e yo mayot ndi kendo ndi kabisa. En sa ariyo gi 27 mar okinyi makawuono. Abro mi thuolo mar yot achiel ka bang' ka midusa mar osemia singla
e studio ka mar Ramogi FM kar chunje luo. Ramogi Radio Ramogi kar chunje luo. Pepsodent wan kanyo kod Pepsodent na wacho kacha ni amka nayo okinyi pile kapile ki chiew gokinyi ti mana kod yadh lak mar Pepsodent nikech ober olose ngadho mamalo bro miyo laki bedo motegno adua kanyakla kod kata mana kiwuoyo to yot moro ng'ato bed buti ok moro ma ng'ato golo tik moro magala gala. Hashtag maro en amkanayo mana kod Pepsodent. Yud Pepsodent Cavity Fighter, Pepsodent Herbal, Pepsodent Charcoal White. Kocha kure mana 50 bob kende. Tido Pepsodent mari yuma yot nyakwara mogajwang. Kumano pile kapile in kod jogi kidorito familia mari enengo mogonyore. Ti mana kod Pepsodent obro miyo la kibedo marachar maber. Obro golo tik moro magala gala ma samoro nyalo bedo godo nyakwara mogi. Obro miyo la kibedo ma okotow kanyakla kod ber mamoko nikech opuodhe gi jochiw thieth gi jolony bende. Ti kod Pepsodent pile kapile nikech en yadh lak mantie kod oteku mar konyi pile kapile. Ler mar laki en gima long'ondi. Ti mana kod Pepsodent. Amka nayo mana kod Pepsodent. Ramogi Radio Ramogi kar chunje luo. Rimanyo tiche piny mar Dubai, Bahrain, kata Qatar. Lek mar mayudo tich gigo ne ochopo kare. Ei Talent Bridge Careers, watudu kod jondik ji tich madongo. Wachiwo sire yor ndikruok e tich kochakre oro kwayo, kiti kama itiye, kaachiel kod nyise ka inyalo yudo visa mari. Dari kod keti e ndege. Kik irit, ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol ka tudri kod WhatsApp namba mar 011-633-5256. Lim website ma en www.talentbridge.co.ke kata or email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimna ka iseyudo tich. Kadibe ni dwaro mabati manyalo konyi ndiso odi kigedo. Onyalo bedo project mar miyudo, migero, onyalo bedo class, kata kanisa, gimoro moro migero. Onyalo bedo kata mana odi dalani, kata mana duka, kata kama ji opango. Mabati mar Kidani eduoko mari. Wan kanyo kod Kidani Prime, corrugated sheets, tile nyaka box profile inyalo yudo. Kawuono ni endi nyakwara Mugajwang. Ndes mana ot kawuono kitiyo kod mabati mar Kidani. To ka idiponi dwaro tudi kod jogi, tudi kod gina marno nabiro nonochiko, achila boro, miade kawuono 0709-118-300. Ti kod nambano kawuono mondo itudi gi jo Kidani mabro mi thuolo mar bedo kod mabati makidwaro loso godo witat odi bedo motegno pile kapile. Iluonge ni Kidani mabati. Namba gi mas simu en 0709-118-300 kawuono. Kidani mabati, boresha mjengo, boresha maisha nyakwara Mogi. En saa 2:21 marukinyi masani. Namba en 0722-009-9 ni mara na geno bedo kod PS to kata kamano nikech chal ma ok nyal geng ok kodhi bedo kode. To kata kamano mane momiyo watiyo gi lony ma wan go ka mar tudi kod twak mane dhi nyime e Ramogi TV kocha mabende yudo tie wach. Kata kamano jo ministry mar health directors asanteni sana kanyakla kod DG mar health Dr. Patti Kamoth mabende nyongi sanu winjo Ramogi FM bera ahinya kakoto nodhi kibarua kaoluwo twak mar nyawar gi Dr. Uma Oluga kane poro kod wach ewi wach mar Social Health Authority SHA ma osebedo gi weche mang'eny ahinya. Penjo ma jopiny osebedo kanigo pile ka pile nyakwara Mogi, penjo ma ngima mokalo nikech ing'ene ngima e mwandu. Kionge kod ngima maber to nyaka chandi. Piny bende oridore kokalo kuom weche mag chudo ni nyaka chudi kuom higa achiel eka yud thieth. Kuonde moko bende kidhi thieth ting'isi ni mede gimoro e wiye kanyo. Jatend piny bende kowuok to wacho ni oyo kidhi e osiptal ok onego bed ni itiyo gi pesa moro amora. Koro gini chal ka gima okelo jopiny kama tek ahinya.
ni to koro watim nang'o nikech ka wadhi to mae giming'iso to jotelo wacho ma koro kikruok bedo mang'eny ndi jopiny ochom kanye kokalo kuom okumba mar Social Health Authority ma waluongo ni SHA e yo machielo ni. Ma en Ramogi FM, aduogo bana bang' kinde mano kende mar Makusimbi igoye koda mbaka ipimna nena kitimana ka Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Kola Sotino Nyakwaraliwa winji maber kan Kitengela masani pinyoru nago maber weche thieth onego otimne nonro mathoth nikech kata sani pod kuo dhi mbele oyawre winjo chenro kogwen kan Bondo Town ka Rogers Jawagoro erokamano ahinya in mana weche mag shago miwacho ni omako chunyi ndi wuod joma kik duok chien wach mar geng'o mibadhi. Jo sirikal go onego konywa anena mar geng'o mibadhi mokwako agulu mar Social Health Authority. Judy Don Duale onego dog dala erokamano ahinya. Nicholas Onditi ng'isa kanyo ni maka juma jatend migao mochung'ne weche mag thieth Aden Duale osetemo luoko sekta mar thieth no to kata kamano nitie mang'eny ma onego tim. Achiel kuom gik ma onego tim mana kaka Otieno Jawar Makosea nowacho ni dak osemak joma tiyo kod dhok alam mar kwalo pesa mar Social Health Authority. Ibro makgi karang'o? Magi makelo wang' teko e Kenya ka erokamano ahinya. SHA go ok ti wacho ni ane pesa na mar NHIF no lalgo kendo SHA ni okadwar kabisa. Samuel Ngala oyawre Nyatike sub county ka Kachola ward erokamano ahinya. Ote mar chopo maber ahinya. En wach machielo ka Dick Omala yudo ote mar ka maber ahinya ka erokamano ahinya. Waziri Opiyo Wandayi in gi ting' mapek waziri nikech weche mag sitima gi ng'eny kabisa kendo asechoko mang'eny kabisa ma onego chope mesa mari kitiye kod business managers mag Kenya Power mane alwora mar Nam Lolwe koni okonye jopiny. An be asetemo kaka nyalo to nyaka odhi mana nyime mar konyo jowa nikech sitima ni e gimoro amora ene moyawo piny Pareja Welding Jakinyozi ma kastimo lal to kaka dang' okonyre bedo maonge ogima lit gi piny ma oridore ne. Koro waziri kazi kwako. Abro Makusimbi na nambano na berio ario nono chiko chika beria berio nona bira deka deko chiko nono adeka awacho ni kacha kidja Kenya modak oko mar Kenya to ini gombo mar oro pesa kada kopo ne jodala sani kori nyalo kopo ne jodala yo mayot ahinya mana ka itiyo kod bengi mar cooperative nikech tudruok malach ma kop nigo gi joma gitudego machalo Western Union, MoneyGram, Tap Send kod mamoko mathoth miyo yot mondo mi jopiny oyud pesa ma okownegi kowuok oko mar Kenya e yo mayot ndi Nyakaramogi. Kuom mano ka dipo nitie watni moro oko to paro kopni ng'ise ni kopna mana kokalo kuom Coop Bank idhi kawe branch mar Coop Bank machiegni kodi kata mana agents mage nikech Coop Bank olak e Kenya mangima mar mi yot mar yudo pesa ni. Parni chenro ni endi yot chon cha ji ne bedo kod tabu ko pesa samoro moko samoro budho to sani ka kiore no katibede piny mora mora kaka ma ikopone yude sama chonde miongi ma obedo mayot ndi nikech ko bengi mar Coop Bank maben nitie kod tudruok kod migepe mopogore mamiyo chenro mar kowo pesa bedo mayot ahinya. En reliable, en cost free kendo en convenient yo moyiedhi mar yudo pesa. To kochuno nyaka ibed jakanyo mar bengi mar Coop ni eka iti kode Nyakaramogi. Oyawe ne ji duto te.
Ote na tugo benga kawawe Era jako wera bwana Wea were jemsi mosie Panya kwara reto la mochu Kamina wina joka dialoi Telinge yorako welo Osie pepeno loho kimisa Wendiane no morojo mie Ni banyo yoro kinyo siepu jane jara dienya Yao di mwana nyanga pako unte Okega kusitini lonya dimba Tijina tormato gwedo Jara semboro sute merito mwanani Samiwero jenga onge loro ye uchi kumana itu Wodo kupoke gomunge tichi samengero matut Joka sona winjo pakoi Supervisa ire kende Kata jomu masa pakoi Kamika do iba chweche Omi ya ile sana katawe Pachino tomoro jato Yuye konya kabira Manya kanya karangira Uriki Eba duo Ikoro mina polisi chana no sekorumo Moso golo golo godo gogejime Ani woda joni makangio Jamila nye chunyiler Oriti woda kupoke gomonge Wendiage no noyo dichie Be imanyo mabati motegno e nengo moyweyo? Kidani Mabati eduoko mari. Kochakore Kidani Prime, corrugated, tile nyaka box profile. Yuatole namba mar 0709 118 300 kawuono. Kidani Mabati, boresha mjengo, boresha maisha. Moni dwaro Jerusalem wer kod Millicent Ogonda kaka skizatun mari D*860*416#. Jerusalem, kapin opogoa.
Mondo idwar rom Jerusalem wer kod Millicent Ogonda kaka sitatun mari D*860*416#. For many, water is not guaranteed. It is a daily struggle, a silent battle against thirst, against sickness, against time. Through Shabiki na Jamii, we believe in doing more, giving back, uplifting lives, and bringing water where it's needed most, because no one should struggle for something so essential. Tunashukuru Shabiki.com umetufanyia jambo lililo bora sana. Watoto wetu hawataenda tena na mitungi ya kutafuta maji. One of our biggest challenge has been access to clean and safe water. We are very happy to receive the support of Shabiki.com. Over 100,000 students across Kenya now have access to clean water. Clean water is not just a necessity, it is dignity, it is opportunity, it is life. Shabiki.com na Jamii is bridging the gap in water harvesting. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod adier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndiko te machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Gik moko timore e ngima kendo samoro bende dhano nyalo koso. Gi First Assurance in gerita makare seche duto. Kuom higni 95 sani wasebedo jogi ma inyalo keto geno mari kuomgi. Yudo okumba mari kawuono. Or kwa yor mbui mondo ikaw okumba mar nyamruko ka iweri gi weche mag ting'o tese madwarore. Bende wan kod okumba mar thieth midendo ni First Med Cover molos kaluwore gi dwachi e nengo moyweyo mokalo. Ne jo ohala matindo gi madito inyalo kaw okumba mar First Afya Biashara, okumba mar thieth ne jotiji ma kwan gi nitiere kind 3 nyaka 20, kama bende gibo chako yudo thieth sama ikawe noendo. Bende onge pesa ma balang' mibodwar ni gichul e sama gidhi osiptal. Kik iwe weche mapoya mag ngima yudi ka okikori. Limbui mar firtassurance.co.ke kawuono. First Assurance, your peace of mind for 95 years. Mana medo jiwi podi ni kadiponi dwaro pesa ne jo mantiere Kenya ka sani koro inyalo time yo mayot ahinya nikech chenro moketi kanyo kod bengi migeno mar cooperative ma miyo jo Kenya modak oko e continent mora ma ine e karamana e Afrika ka tidwa kopone jo dala idwa ko pesa otimni go gimoro to sani koro piny olokore gweng kokalo kuom chenro ma okelo kanyo kod cooperative bank we are you parni pesa kikowe to ng'ato nyalo yude kokalo kuom Western Union, MoneyGram, TapTap Send, kanyakla kod mamoko mathoth. Coop Bank e bengi kende ma wawacho ni en convenient kendo reliable. Inyalo keto geno mari kuom Coop Bank ni kendo en cost free yo mayot mar yudo pesa morni kaka ja Kenya manie Kenya ka gi nyalo bedo watni moro kado siepni moro man oko. Parni oko choni nyaka ibed kod account gi bengi mar Coop ni e ka koni pesa. Oyawe ne ji duto te, tuma pesa ko pesi, or pesa e yo mayot ahinya, mana kokalo kuom cooperative bank. To kadipo ni nitiere kod account bende, inyalo golo pesa no, kokalo kuom ATM mari, kata agent mar Coop man machiegni kodi, kata bende, inyalo yude account mari e yo mayot ahinya. Pokea pesa kutoka ng'ambo e yo mayot ndi, mana kokalo kuom bengi migeno mar Coop. Inyalo bedo school fees, onyalo bedo pes chama, soldo kata mich mar kiche inyalo kowe e yo mayot mana kokalo kuom bengi mar cooperative kinde ka kinde. Sa 2:40 marukinyi Midusa Mara injinia Maraka temo ni anena gimoro ka kata kamano ogoya singla ni bernde ne ponitire much signal mara mogi TV kamoro ka
ema ong'isa ni kelo weche wayaurure koso nang'o. En saa 2:47 mar okinyi. Namba na masuduka kotre nyalo ywana tol awinje kuomi kaka jawinjo kendo ja Kenya ma weche gi koro mulo. Joseph Owiti erokamana ahinya, ayudo wach ni kanyo maber, wach mar Social Health Authority ni en gima sirikal koketo tamper proof ma pes jopiny ok lalgo nyalo bedo gima ber ahinya. Victor, gima asesomo ni jotelo ma Kenya ka ok dwa shoulder the blame. Mae momi neno ka jotelo ka wach moro muome to dhire ne migawo moro. Kuom ranyisi, koro wabro kawo ni jood bura joricho e wach mar ne biro gi chik ni shani kichule tichule mar higa achiel misima mok makidam cha ni kare gini magiketo e chandruok ne. Erokamano ahinya. Japolo Jairas kawuok Suna Migori, erokamano ahinya. Ng'isa kanyo ni maka joma awinjo kaka PS otwak maber kendo penjo mane chanda awinjo komulo maber ndi. Tabu man go kende kod Social Health Authority ni nitie ute mag thieth moko makedhi tikwai pesa nikech ang'o. Ninyocha adhi osuptal mor to ng'isa ni tuo ma chanda no ninyalo thiedhe gi osuptal mamwalo, ni ne onge tiende dhi osuptal maduong'. Koro mamalo mana dhieno to nokwaya pesa eka ne othiedha. Okay, maka juma shato ber ndi mana kuonde maricho go ma onego losi. An sha nokonyo na owadwa kane tuo, nochulo na bill mar osuptal mar siling 420 out of bill mane dwara godo siling 520. Nachulo mana 100,000 kende. Okay, sha koro ber ndi kakinene ka oyawre Ramogi, oyawre ahinya. Wach mar chudo ma jo puonjre madhi mbalariany chudo mane machanda ahinya gi Social Health Authority. Sirikal onego kete yot ne oganda jo Kenya. Mama Mboga ok samoro ok nyal yudo kaka onyalo konyore kod wach mar shani. Erokamano ahinya. Don Odhiambo wacho ni shato ber, management mare ema onego losi manyalo kelo konyruok ne jopiny. Slim Ogutu wacho kanyo ni en od thieth sani no ng'ado sha to yudo thieth ma ok okwaye kata mana nduru, to geno ni kata mana bang' ka osethiedhe kimiya yath ok be kwaye pesa mane geno mare. Erokamano ahinya. Machielo ka endi Antonio Nyino kawuok e dala mar Kisumu Lela wacho ni jo sirikal onego ng'ien wach mag ute mag thieth mamoko magiwacho ni manyo claims mabandia. Ni gigi bedo nade? Donge en mana lwet dhano ema timo gigi te? Koro jo sirikal owe wuondowa gi weche mag shagi. Mane kaka in iwuon inene. Erokamano ahinya kuom ote marika okinyi masani ka. Machielo ka endi wacho ni maka joma oyawre to wach mar UHC jo UHC ka ema chendo ndi. Okay, ere tiende mundu ket gratuity to pension. Other staffs were paid theirs last month. Okay, machielo ka endi we need to our gratuity so that we can bridge the gap manitiere ka. Erokamano ahinya. Maka joma chandruok manitiere en mana kokalo kuom wach mar jowa mane ondik kokalo kuom UHC. Okay. Motelo kacha kama kaka weche no bedo e wach mar SHA gi Dr. Uma Oluga e Ramogi TV gokinyi makawuono, to bang' kanyo ne wariwre kodgi mar kelo twak no e Ramogi FM ka nyako Ramogi. Ngima pek nyako Ramogi. Ng'ama pingo SHA pok obedo gi jatuo. Ng'ama pingo SHA pok obedo gi jatuo. Nyinge to kondiko naka Anthony Were alego nyajuok SHA to ber kuonde mani kod chandruok ema onego losi. Beto pogore
gi NHIF. An nokonya ka tuo iluonga ni Yudia Adhiambo kawuok e dala mar Game Wagai. SHA nigi ng'ikruok mang'eny. Nochuno ni okete tim koso nitie kaka jomoko tiyo kode. Okay. VOJ nyocha tiyo gi SHA no ka min odane pek no konyore e yor pala. Mano Kisii ka. To SHA nochuno na pesa te maonge nuru moro amora mane okwaya. Joma wacho ni SHA rach aparo ni gin joma poko otiyo kode. Okay. Tabu ma SHA nigo en mana wach mar chudo ma oketnwa ni chudo kuom higa achiel. To ber ni ka sirikal koro kelo chudo ma kedam lipa SHA pole pole ni ema biro konyowa kaka jo Kenya. Maramogi? Oyawre? Oyawre? Machigni? Utino jawa machigni? Yes. So that wala nyana that sirikal nyana sema lo le badi man tiengo. Sabe ke no chulo pesa ke no chulo jibu lo kaka ni na chulo. Mara jibu mwenye kile go yeye kika ro ishara sabe kabisa. Kwa hivyo magatin. Kuwe mwenye gidi na bidoi badi maka pesa sha chama go mara jibu mtieki. Hata mara hiyo. Ile ile kitu cha kulo ile kiasi. Akunya si nini kwa madogo masa moyo uto oge. Kwa sababu ni pesa ile jamii alfaria so ya tayari bana na chulo ile ya pesa manganya ni kiasi na daktari ndio ndio bado daktari. Ndio pesa na chulo ile Tokyo. Ikiete ke lo chulo month msaka ni chulo minister. Yes. Ndio fanya cho kile. Kwa bunge ndio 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 taka ndio kwa sababu Ini mau kau nak apa? Ini macam ini je. Ini kalau dia mereka cuma yang kecil ini je. Tetapi dia dalam dua je tamu jauh mau tiap kayak dua begini dia juga ada buat ini je. Tiap dia jauh buat ini apa jadi? Yes. Ini zaman tu kau berkata bukan dua kau gawan kau mangal dia. Tapi bukan ada sebenarnya. Tapi kalau kau mau bukan, enggak mau gawan macam macam tu macam ni. Aku tu kiri je. Aku orang balik kau ada pesa mana kau di zaman dia dia bawa kau di kau ju. Ya pergi tu dunia. Ya, orang orang ni dia dah. Orang mau dia. Ngaca pesa mana kau di mana orang. Orang mau dia kada ciel. Ini ada kada di. Kada ciel. Kada ciel. Orang kada ciel kau ju dia kau ju pergi mana dia. Kau tak cuma kau. Ini orang sima kabel, uri kau itu cuma sima foto kabel, gimana ni mau sima? Okay. Kau apa yang bukan mak kami dah? Orang ni kalau ni nyami uri sima tu, lupa andai. Opi andai, mak suami ni kau tu tahu. Ia ni dia tahu, uru tu. Ia main ni kau cakap mau kau video call ni, cakap dia lagi dia. Mau kau kita pun, mau kau bang di bang pun tak boleh pay. Tak boleh tahu mesti. Jadi ni saya fikir dia jauh tak kuat lah. Erukamano. Engineer morning. Engineer, hii simu bado iko na shida kidogo, iko na echo. Ebu angalia kidogo. Wanka ko engineer mado ate mongiona na kaka wechikoro chalo kanya kura mogajwang. Enango misero mogoe wach ma social health authority Shani. Shani enango misero mogoe yaore iwacha dir Kenya otingo mibadhe. SHA en mar koto jopiny ne dine gitiyo mana gi NHIF dine otieko weche duto te. Okay. Oyawore Ramogi Musainya odong dakika mar ang'wen kendo chopo kanyo saa 3 mar okinyi ma kawuono. Daher mar ng'isi pod ni ka idwaro witado manyalo konyi en mana Kidani. Wan kanyo kod Kidani mabati eduoko mari kochakore Kidani Prime corrugated tile nyaka box profile minyalo yudo yo mayot ahinya. Indiso godo odi kendo Kidani mabati daka menga kendo ndiso ot ndi. Wan kanyo kod tile minyalo keto. Wan kanyo kod kido mar box profile kada moro makawaida cha corrugated minyalo keto mindis godo odi kada mana gimora mora miloso e yo mayot. Kidani mabati, boresha mjengo, boresha maisha. Iwane gitole namba mar 0709 118 300 kawuono 0709 118 300 kawuono. Maramogi Hello. Hello, Makaju. Oyaore. Yo nade. Anti mabera inya. Yes.
Maka juma wach man ge wasani. Iluongi ni ng'ama okuongo telo. Omboko dongo ka Mageta. Omboko dongo kane Mageta. Yes. Koro shida mathoth ma wan ge Kenya ka. En ni gik moko wachien mathoth ka gin gik maricho. Koro ka ng'ato donjo kaka Dan Duale nyocha kodonjo ni. Wakawo seyo duto to wadhuro wiye. To mibadhi gi nochakre chon e sirikande mokalo ka. Koro mondo girum piyo kaka ne wagombo ni Dan Duale thieth gi ni ok wanyal tieko gi dichiel. Adiera mar wach ni SHA en gima ber kendo sekonyo. Mibadhi mosebetie mana ute thieth moko tiyo gi weche maricho mondo ginwang' pesa. Ema osebedo kokelo weche mathoth e SHA ni. Koro gimiyo jo Kenya neno ka SHA en gima ok konyo lakini SHA konyo. Koro an nakwayo mana sirikal ni mondo miyo nona ne mibadhi gi e yo matut ahinya to mak kata mana ng'ato achiel nikech awinjo ka jalony wuoyo to wacho ni gin bende nitiere kama giwuotho gi gikie. Matieko yienegi ok onyal mako ng'ato en owuon modhi otwe. En kosenwang'o makosa to nitiere kama bende otere to jogo kawe to idwaro nyaka evidence eka ng'ani nyalo kawo ni hatua. Erokamano. Koro wan kaka jo Kenya be nyaka wayie ni chikewa moko emomiyo gigi ok dhi kaka ne wadwaro. Chike moko motweyo jomoko ni ok nyal kata jok motelo ne weche mag mibadhi. Nitiere kama ok ginyal chope, gin ka gisefwenyo to gitere ka DDT to kendo chako dhi okang' machielo odhi e court jaji nono koyudo ni onge makosa tiweye. Koro wawe lier ahinya lakini wan bende mondo wakony sirikal e weche mag SHA gi mondo mi gik moko dhi maber kuonde ma wantie. Ka waneno mibadhi moro to onego wago report kuonde mowinjore. Erokamano. Jothieth gi gin jok matiye county. Koro wan kaka jok matiye migawo mar thieth maduong' mar sirikal maduong' onge kaka wanyalo ng'eyo kata gintie kata gionge. Emomiyo nyocha andiko ne CEO mar Council of Governors ka penje niya jogi counties mondo nyiswa ni jomage mantie kata jomage maonge mondo kawa run payroll tiende ni chudo madweni to wang'e ni wachulo ng'ama nie tich. Bende nolose wach mar Universal Health Care Workers jotich mane ondiki kokalo kuom program mar UHC. Dr. Umo Luga nyoloso kamano nyakwara Mogajwang' en kanyo saa 3 mar okinyi bang' kinde manokende weche manyien e yo madimba kod jalendo mari Collins Okaka. Daher mar ng'isi podi kaka ja Kenya modak e diaspora kikopo kop mana ka itiyo kod chenro ma waluongo ni Cooperative Bank momi chenro mar MoneyGram, Western Union, tap send e kimba moko mathoth. Awacho ni kacha ni e yo moyiedhi mar kowo pesa ne joma ni dala en mana kokalo kuom Cooperative Bank. Yud pesa kowuok loka nikech Coop Bank okelo ni yo mayot mar timo kamano. Wayudo weche manyien bang' kinde manokende kod jalendo mari Collins Okaka ma en kogwen. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Matuche kor gwenge gi Coop Bank. Oyawre nyakoro Mogajwang' kamoro moro mintiere arwakini machiegni nyinga Collins Okaka. Weche manyien matuchiko kor gwenge ochako kod mago mamulo weche mag sukari kama donja kom mar board mar sukari pacho kaendi Midosa Nicholas Gumbo. Koro wuok tung' mosuo kod governor mar county ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o kaluwore kod kaka osebedo ka okwedo chenro mar deso kambe mag sukari mag piny owacho. Gumbo wacho ni governor Nyong'o ne nitiere kweth mar governors ma bende nochwalo paro kendo keto kokgi e winjruok mane gichopoe mar deso kambe mag sukari go mondo mi giyude ohala. Odhi nyime kolero ni governor Nyong'o owinjore obed kod horuok ni mar chenro no ne okawie pach jopiny ma bende jopur no yie godo. If he truly cares about the interest of the people, he should go and see what is happening in Muhoroni now. These factories have been mismanaged for over 30 years. He knows that. He has been living in this country. So hii maneno ya kuongea from both sides of the mouth is not helping.
He cannot claim to love the people of Kenya more than we do. Where is the proof? Let him prove that he loves the people of Kenya or Luos more than I do. Go siasa gingi majo piny is unacceptable. It is evil. It is cruel. You don't play politics with the lives of the people. We are trying what we can. Moroni, Chemelil, Sony, and Zoya will start paying bonuses. Where is the problem with that? Our aim is to make sure money goes in the pockets of people. There will be delays, there will be challenges, but ultimately, this is the right. Let him go and see what is happening in Moroni. For over 20 years, Moroni, the factory didn't even have a roof. Go and see how clean the factory is now. When was the last time he visited Moroni? It is in his county. Gumbo mabende ne loso kinde mane otimo limbe kambi mar sukari ma Moroni bende okone gavana Nyong'o mondo mi osieme moko kuom chenro mag dongruok manok moting'o koda ka ndere ni mosegundho kokalo omenda mochoko kowuok kuom cess. This thing has been on. It started in May. We are only in August. Since these factories have been mismanaged for 30 years. Sure, which is this magic you want to use, that something that has been mismanaged for 30 years, within 2 months it is now, up and, challenges have to be there. He collects cess from sugarcane farmers. Let him show us how many roads he has made with the cess. He collects cess from Moroni, he collects cess from Chemelil, he collects cess. Show us, let him show us. Documented how many roads, because cess is not revenue for the county. Cess is a service charge. He's supposed to use it to make the roads better. We will not accept him maneno ya kupiga mdomo. It doesn't help anybody. He has to show me that he loves Luos more than I do. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Roje County Masiaya weche motenore kod mago mag manyo teko mabende nyalo konyo e tayo chenro mopogore mag dongruok kama koro governor mar county no Masiaya James Orengo okiro lwete ne jogo mani kod to ewi dag loso teko mar nuclear midwaro gere county no. Orengo wacho ni onge midhiero moro amora ma gedo mar dag teko no nyalo kelo engima jodak mar county Masiaya. Kaka osebed ka iwacho, Joja Molo miyo ler mathoth koki county Masiaya. Kano wuoyo bang' romo manobedo godo gi officers manowuok ka duol mochung'ne weche mag teko pacho kae Nupea, Governor Orengo nokiro lwete ne weche mosebedo ka liekore wi wach teknolojia mar nuclear no ero, ka ochung' kar tiende ne nuclear ber mokalo kopim gi yore mamoko mag loso teko sitima. There's a lot of misinformation out there about what nuclear power plants are all about. We have been taking figures in comparison with other forms of energy and looking at the risks involved. What is clear is that nuclear power plants are safe and nuclear energy is safe. Orengo nosingo ikruok magin godo kaka piny owacho mar county Masiaya komedo ni thoth pinje mogerore gin mago matiyo gi nuclear. It is my hope that everybody in the county and in the country will support this project. But as a county government of Siaya also, we are committed to giving support and to walk the journey together for the construction of a nuclear power plant in Siaya. South Africa was in it a long time ago. Ghana and Egypt are following suit. There's no serious place in the world where industry and transformation is going on without nuclear power plants. Magi owacho ka jodito mag duol mar Nupea kotelnegi gi jata Yority Justus Wabuyabo gi jakom ngire Lawrence Gumbe bendo tielo ni nuclear ok nyal hinyo ngima jopiny. Nuclear energy is very stable. It is fairly safe, as the governor said there, is in fact the safest energy source in the world if you go by the number of accidents and persons who have died from these accidents in the last almost over 70 years since it was established. And with the investment, we think will spur development in Siaya, but will also inspire development nationally when we produce enough power for powering our industries and other uses. Kajopiny to koro golo paro mopogore opogore makmana ni gidwaro ni kuong chiw puonj moromo kapok ochak chenro no. What Governor Orengo would have asked first, he would have wanted to know that why was it rejected in Kilifi. But if the demerits are more than the merits, then that is the biggest mistake that Governor Orengo has done. Nuclear plant vile mimi huwa naelewa huko nje, nasikianga huwa ina deal na vitu za kama mbomu hizi. Sasa bado sielewi vizuri. They should do civic education. Neredio Ramogi County Masiaya and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Warango weche mabende mulo mago mag thieth kama koro jagor mongirore migao mar thieth Laktar Oluga
wacho ni achiel kuom midhiero ma oganda jo Kenya osebedo ka ywakne mano kotenore kod chudo mar okumba mar thieth mar SHA, ma bende gi thuolo masani chik dwaro mondo mi gichul higa achiel kaka yud chenro mag thieth. En kokale paro kokale chik ma bende nokal kod od bura mamalo e twak mare kod Ramogi TV okinyi makawuono chenro mar ru piny. Oluga lero ni ma en ywak ma bende jatend piny Kenya William Ruto no winjo magikone ne okelo paro kata chenro mar mamiyo oganda jo Kenya thuolo mar chudo kidam eka giyud thieth. Okoni ma en okang' ma bende nyaka sani osekelo fungruok ne oganda jo Kenya mamoko ma ok nyal yudo omenda madwarore ma owinjore bed ni chulo dichiel eka giyud thieth. Nyocha uneno ka ji ne chudo dwe ka dwe. To chik mwaluongo ni Social Health Insurance Act. Ingeni chik chik ingeni ng'ado mbele to ng'ado chien. Chik kara ne jod bura maka jod bura biro kato penj gi uru. Jod bura mono ong'ado chik ni mondo ji ochudi higa ka higa. Jod bura jo Kenya winja maber koso ok giwinja mondo gipenj jood buchgi. Jood bura nondika ng'o? Chik emomiyo nyocha nyaka koro ne waloki nikech kane Auditor General biro to Auditor General wacho ni un okuti gi chik e yo kaka dwarre. Mari President nowacho ni apana wayud yo ma joma onge goka kata joma yuto e yo matin nyalo bet ka chudo kaka giyuto. Mamani mwaluongo ni lipa SHA pole pole. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Dweche aboro en mano mosebedo mapek kaluwore kod ne jodak ma Ndiwa e sub county no Manyatike e gwenge ma North Kadem kaluwore kod mudho mandiwa magise dakie mano nyaka ne teko sitima lale gwenge makuno. Kakoro gi kwayo mondo mi kambi mar Kenya Power ochwalne gi resruok kanotele kod manen kansila machon magwenge go Odoyo Ngware. Giwacho ni ma en kwayo mabende koro gi chwalo e apis jatend migawo mar teko Migosi Opiyo Wandayi mondo mi owinje ywak gi no ma kaka inyalo chwalne gi teko sitima. Kuro kocha kore sani wan kaka joma timo business e Ndiwa Center wawinjo mapek kare sani gimoro amora minyalo tim gi sitima onge Ndiwa ka. Jo power no osebiro ka mokao transformer manokethore madwi mara boru gi mawantie pok waneno sitima gi wang'wa. Koro nakwayo ni moro mar Nyasaye ni Opiyo Wandayi en nyathi jaluo kendo en ng'ama no aparo no rito waduto nyaka wan wajo Nyatike koni. Okawo no miwa sitima kamiluongo ni Ndiwa Center e Nyatike constituency. Kapodo manitiere county no ma Migori gwenge ma Suna East jodak alwora ma God Ngoche koro ywak kaluwore kod chal mar olalo ma God Ngoche kuno mabende tudo gwenge go kod gwenge mamoko. Jodak go wacho ni en midhiero mapek kaluwore kod chal mar olalo no kendo gin kod luoro ni ka koth ochwe to onyalo kelo masira kaluwore kod chal mare. Jojuma miyo waler mathoth. Jodagi mag God Ngoche subkon Masuna iska otele kod National Buru wacho ni olalono mabende koro kale aurano marunguo mabende koro tudo God Ngoche kod gweng' moko subkon Masuna is nyaka sani koro barore kabende kina bende koro koth chwe pi kalo nyaka wi darajano kabende mano miyo oganda ok nyal tiyo kode. Aburu wacho ni bende koro lal ni koro ok nyal kalore ikina bende koro koth chwe kendo koro pithoth koro thiyo chenro magi mopogore ma oting'o mag ohala kaachiel kod mamoko. Owain thoth jodak igwego mag God Ngoche kod mamoko ochuno mondo koti koro yore mamoko bende koro boyo mokalo nikech rach mar olalone kabende kwayo mar gimaduong' en ni mondo koro piny owacho mamalo koro konygi e loso olalone. It is an uphill task to approach the tarmac road from Ogwedi to Migori town, which is just 50 meters from the bridge during rainy seasons due to the bad condition of the bridge. And if you want to reach the tarmac road to Migori, it will force you to travel to Ogwedi Market Center, which is approximately 4 kilometers away. Bende jodagwego mag God Ngoche wacho ni sama bende koro koth ochwe kendo pi opong'o lalone be osethiro chenrogo mag somo mag nyithindo mathoth ma bende somo e skunde ma alwora kanyo ero. Students who learn at God Ngoche Girls Secondary School from Kuria and other areas are unable to cross the River Nguo during rainy season due to the bad condition of the bridge, and they are forced to walk a long distance to approach the school compound. Giwacho ni poni koro lalone okolos mapiyo
to koro deko med dhi nyime ero chenro magi mopogore opogore ma oting'o nweng'o. Ne Nyakalondo Maramogi koke kaunti ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Kocho manyien oranjo kadwadh nam chumbi e gwenge ma Kilifi, wane kaunti ma Kilifi e gwenge ma Kwabinzaro, kama chenro mara kunyo liete ma bende loro nitiere ni noike ringre oganda. Didhi nyime odiochieng' ma kawuono ka odiochieng' manyoro ne okuny liete ma bende no yude ringre mamoko 7 kod fuoni dende maromo 54 ka ne oloso kinde chenro ma kamano. Jabero maduong' mar sirikal Laktar Richard Njoroge wacho ni chal mar ringre kata fuoni dende mag oganda mane gikwanyo e bungu no chal ka gima ne okunygi kod le mag bunge mane temo yaro liete mane oikie oganda go. Magi timore kin ma bende jo kedo ne ratich oganda e gwenge makuno koro dwaro mondo mi sirikal ochiwnegie ler mathoth chutho to jodak makuno okenge mibiro kaw kotenore kod chenro mar timo nonro ma bende gikoni ema biro kelo ler mondo mi one kaka inyalo tieki alama galagala ma bende itudo kod nek maket kod mago. Bodies we exhumed last week were full skeletons with no flesh, but the bodies we found here look to have been buried a few months or weeks ago. Scenes ambazo zimeshinda paka ile Shakahola 1 ambao mili ilikuwa imezikwa kwa makaburi. Hii ya sasa tunaona imekuwa unyama zaidi, style ambao hatujaiona. Gikanya nyakoro Mogajwang ben machopa e giko mar miweche manyene yono madimba dakika osekala par kod beach talk sa adek sangwene wange aduo kod weche yo manyene machoka bende gibiro bedo mago mobiro bedo kwa luoni odiochieng' ma kawuono mangima sa beach sa uchiel weche manyien e yono ma chok kendo sa 7 wange yo ma adimba pod antiere kang nyakang chop sa 7 e wange. Mago ne matuche kor gwenge kano kelni gi Coop Bank. E kindeni mag back to school, Coop Bank timo ni chudo mag school fees kod dwachi mamoko e yo mayot maonge stress. Chul school fees e yo mayot kokalo M-Pesa Paybill 400-222. Yud hola mapiyo kokalo M-Coop Cash kata di *667#. Nyiep kitiyo gi Coop ATM card mari kendo ketne nyathini pocket money. Ei Coop prepaid card. Coop Bank. We are you. This back-to-school season, Adek tatu Golo adek maliet sa adek kugwen Furahide Thum kaliech wach kapuoyo Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Bang' kinde mano kende abro mi adek tatu e Nyakalondo mari Maramogi FM Karchun Jaluo tilo mogik mar kogwen Friday makawuono kod anotieno makajo makakapile abiro bedo kodi nyakorom sa 4 mar wang'o nyango makawuono tilo mabende abro pimo ni anena weche moko mabro gero hii kaka nase wachini motelo kacha thuro mag tije manitiere ka minyalo oro kwayo mari mi tem godo hapi Nyakaramogi onge richo mar temo nitiere ber kuom temo koro pile ka pile en mana jiwi ni tema mi temo no Nyasaye chieng' moro biro konyi. Mtafutaji hachoki, ng'ama menyo ok ol kaka dho wagunda kete. Oh, swayo mono swayo Joma be ma ong'eyo Kiswahili kende mar kwa pimodho. En sa 3:17 mar okinyi makawuono chenro mar kogwen tilo mogika Radio Ramogi Karchun Jaluo DJ Vic meme ya bato mibale aumelaka te po abunga oyo azokanisa okotisaki ye mosusu azokanisa okotisaki ye meme abungi aseretrouve na Mariano DJ Bron Cédric Lutumba Nio Papi Boto Noble Alex Film National nakopona na ngai nacholaka ba oyo baminyokolaka nzoto mpona bolingo ye
oyo bakota lopitalo mpona lamour namonaka bango bayuma banyama e baoyo bamisopela esase mpona bolingo natretaka bango batoro bafonge nabetaka tolo jamais nga na kolinga makasi boye impossible napesa bomoi na ngayena bakulutu balobaka na ngai leki biloko olei te bashishaka yango na tsunga te oyo nano elala nzala te eyebaka te pasi nzala esalaka na libumwa moto nameki bolingo ya bodler kuyena suka na santima nalakangami kuyena nalakangami ye na bolingo chukelo mboto bokolaka susa santima babi enzo papa na chamise bakagresaka escaletanga na monyama babikila peniseline pesanga liboma edi makutima melota bolingo kaka nazobujete Willy Ford etoka mama jolie etoka ya bolingo nabonanga sauvetage maître nageur pardon